Omondi, Ramogi TV. Jatenda pinje Kenya William Ruto owacho ni nitiere nyalo mar oganda jo Afrika kod jotenda pinje Afrika gero Afrika mantiere kod nyalo mar berore owuon, nyalo mar jiwo ohelni e kind pinje mantiere Afrika kendo dak kanyakla kaka oganda achiel. Ka bende onyiso dwaro mare mano mar bero riwruok mar pinje mag Afrika AU. Ruto ne wuoyo romo mar 5 mar nus higa mano kelo kanyakla jotend pinje 10 mag Afrika mageto jiwo chumi mag pinje go mano bagi log tich mar riwruok mar piny mangima UN mantiere Gigiri County ma Nairobi, kama nowacho ni ok en gima ber ni atamalo 60 mag chenro mag pinje Afrika isiro gi pinje jowagunda. Owacho ni en seche ma oganda jo Afrika nyaka wuog oko kendo wuog duol achiel kaka yor gerore giwegi kendo neno ni gibero uchumi mag pinje go mag Afrika. That we marshal our collective consciousness, willpower, solidarity and unity to fulfill our fundamental generational mandate of introducing Africa as a new global power, ready and able to provide leadership towards a new industrial age that shall simultaneously usher in an era of inclusive development, shared prosperity, and effective climate action. We must therefore capitalize on the institutional reform momentum at the Africa Union to pursue the complete development of effective capacity to deliver Pan-African transformation. To do this, self-reliance, ladies and gentlemen, is essential. And a fit-for-purpose institutional architecture is indispensable at the AU. At the moment, over 60% of our program's budget is financed by partners. The demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources. Nyithindo 2 otho e masira mar mach e kar chiro ma Manyatta mantiere